Wang'yo mago motenre kod weche ma ogol gi jatend piny Kenya. Jatend piny Kenya William Ruto ogolo hinga ma osebedo kadino yore mag kedo kod midhiero mag oro e pacho ka koro oyango ni apisi mar jalupne Rigathi Gachagua ema koro biro telo e chenro mar kedo kod midhiero go. Ruto wacho ni ma biro kelo yot ne chenro mar kedo gi oro e thurka kendo tudruok maber e kind piny owacho mamalo kod mago mag counties. Magi ne owacho e romo mane obagi e kar log tich mar piny owacho ka bende omedo ni chenro no biro kelo yot e pogo tich e piny owacho mamalo kod mago mag counties. That we have this consultant. When we agreed on this meeting, we said the meeting chaired by the Secretary. What is it that we have? What have we been doing? We also I want to appreciate the development part. Your Excellency, we start with the one. Yes. This meeting that we are going to have today. We know that Kenya government has been giving 1 point. This particular group was gap that we are trying to close, and we know we decided that we have this consultant. When we agreed on this meeting, we said the meeting chaired by the Secretary. What is it that we have? What have we been doing? We also I want to appreciate the development part.